Hii safari tumeanza pamoja, wabunge pamoja na gavana. Piny owacho okwa mondo ochak chenro mag dongruok e tong'o gwenge ma tungni osebedo kaka yor tieko gwandruok e kind oganda modak e gwengego. Kwayo ma kama ogol bang' ji 8 wito ngimagi kaluwore kod gwandruok e kind oganda modak Sondu e tong' ma Kericho kod Kisumu. Ka giloso Kaptidil e kaunti ma Nandi, jodolo kod jotelo okwayo sirikal mondo ochwal dongruok koting'o gero skunde monywando dhoudi makono kendo bago tuke manyalo kelo oganda kanyachiel mondo ginya kwe e kindgi. Bende gikoni piny owacho nyaka ket okenge mag thiro timbe mamiyo joma tindo donje maundu kaka math mag kong'o kod yedhe mamoko makelo mer. Gikwayo jodak ma Sondu mondo odag kod kwe kaka joka ng'at achiel. Hii shida unaona kule Sondu ilikuwa katika sehemu hii, lakini mimi nataka kushukuru viongozi kutokea kwa MCA, kutokea kwa wazee wa mitaa, kutokea kwa chiefs wetu. Tumekaa chini kusaidiana na bishops wetu na makanisa, tukasema hatutaki umwagaji wa damu, and we will never shed blood on account ya maneno ya differences hapa. Sisi tulisema tutazungumzia. We have challenges, the same challenges ya Sondu tuko nayo hapa. Historical injustices imetuumiza hapa. Kuna mashamba ambayo ilikuwa ya jamii zetu zilichukuliwa, lakini sisi tuliamua kama viongozi kwamba hatutachukua sheria katika mikono yetu, kwamba tutafanya kazi na serikali na tufanye kazi na institutions ya government ambayo imewekwa na katiba. Ndio sisi tukaalika National Land Commission, tukakuja kuzungumzia maneno mingi hapa ambayo inahusiana na maneno ya mashamba. Kwa watu ambao wanaishi katika mipaka wakuwe na mikutano ya hadhara kila mara, wao wanakutana wakihubiri amani. Ninaomba sana kanisa waingilie kati. Ningeomba sana wakina mama wenzangu, hili katika hizo vikundi yao wakiwa na machama zao pale waweze kuungana pamoja. Watu kutoka makabila ya sehemu hii na sehemu ile nyingine wajiungane pamoja katika hizo merry go round zao, wakiongea waone ya kwamba wanapendana na wanafanya biashara kwa